chiegni weche mag ohala jakom komiti mar odra mochung' omenda Kuria Kimani oliko chenro mar chwalo paro mar piny osuru ma ijuogo mwandu kata VAT kowuok e atamalo 10 nyaka mopogore ka oloso piny komiti mochung' kamano dero machokaindi kino aloso bajet nyoro yango ni omenda ma Kenya osebedo kaka hola mar bugo bajet bilion bajet makamano maromo trilion 4 kod jatend Professor Nyunguna Ndung'u. So having a discussion reducing corporation tax from 30% and they will see an attraction of investment and encouraging businesses to formalize. This budget that we are doing is a budget of 4.1 trillion shillings. And being a budget of 4.13 trillion shillings, envisioning to raise this money from ordinary revenue, which are basically taxes, to a tune of 2.4 shillings,